Jarama Oloo TV en kinde makare ma indien tieno mar kuku mar wach kod anje fulumbaka. Achiel ka chiel wadwa rango weche mabende no wache kod ker koni kod kocha to moloyo mano ero mar riwo oganda e piny mar Kenya. Ka bende koro weche mag yiero to koro ochopo e giko mare. Antiere kod e studio kod jal molony weche mag siasa. Wabro rango wach ni rika en bende oyire koda ni weche mag siasa rumo mano wabro ng'eyo ka onyiso nyinge kendo omoso warwa ke studio. Ero kamano jer. Noganda mar Luo ng'enu ng'eya kaka pile an japuonjo Odoyo Owidi ma Kasipul. An ayiedho tie weche mag siasa mondo winjre na jopiny e yo maber. Ero kamano. Ero kamano nya mwalimu arwaki kapok wachako kata weche mag siasa mwalimu wadwa ni mondo warangi kaka obila osebedo katie pacho kendi to moloyo e keyo jong'anyo ma bende thothgi osebedo magweko motenore kod kweth mar NASA. Naneno ka piny mar United States bende nooro ote mar kaka wacho ni mondo mi sirikal kata obila one kaka nyalo puonjore keyo jong'anyo ma bende temo ng'anyo ma bende chik oyie. Iparo nade? Nooro weche waneno kaka nyathi ma jahigni 7 ne otho en gima lit miwuoro. Kaka nego joma mine nyithindo ne en gima lit miwuoro. Nyalo wacho nang'o? Nitiere gimiluongo ni culture. Culture en puonjruok ma group moro bedogo to gidhigo to dhigi ngimagi to ging'iyogo ni kamano kaka gitimo gik moko. Police culture ma Kenya ka rach ma pok adwara nwang'o. Orach maloyo kata mana ndalo mar ukoloni. Ajang'iyo ga program moro manyiso kaka police deal gi ji e piny Amerika. Moloyo to kaka gilawo jokuoge milawo gi mtokni, jokuoge mokwalo. Amerika jakuo nyalo kwalo kendo nego ng'ato gi bunde ka police neno. Koro ilawe mondo make tere court. Inyalo lawe kuom seche 8, pod ilawe alawa poko make. Samoro koro wang'i make ka petrol orumone. Kata gwenyore mana gi police kama police nigi bunde to goego. Nikech idwa no make mondo tere court, mondo jo court kae mong'ade ne bura ni okoso koso kokoso. To kokoso to miye kum moromore gi kosa. Kenya ka ochopo kama police ng'ado buche kende. Ni ng'ani okoso to kosa tema police ma Kenya ka ong'eyo en ni en kosa no inege ji gi bunde. Wach marach moloyo ang'e ni machando chunyi ahinya en manotimore nyoro. Chieng' mano Uhuru swear in. Adwa ni wadog chieng' mane Raila waloka. Macha oke samo kwongo ma jatelo maduong' mora no aloka kendo ganda oromo ne airport. E ndalo machon ni neno ka Matiba no biro koa Uingereza. Mano oromo ne airport. Ma pap no pong airport nyaka kowe mochopo dalagi. Uhuru no dhi Hague. Kano duogo ji no dhi oromo ne nyaka jomo Anyeri gi Murang'a gi kamora mora nyaka Uasin Gishu. Mano kowe mawachi no rumo gi mano timore onge. Raila no dhi Amerika mutieko dweche 3. No duogo moganda no pongo airport mano kowe maonge gi mano timore. Sani ka koro ne Raila duogo to police ni kik ji dhi rom ne Raila. Ni jogo ng'eny ahinya. Mokwongo police no ng'ina ni jogo dhi bedo mang'eny molo manose dhiga airport. To duoko mane magin go e weche machon manose timore ka momiyo sani koro gineno ni kik chak timre kendo. Police wacho ni kik ji dhi airport. To ji utiyo gi rieko gi modhi mochopo. Police baji gi bunde kendo diro tia gas. Ka koro ji ae airport ka duogo, kare police ne dwaro ni mondo jogi otimang'o gidog gibed e airport. Nonego be ni police ng'iyo gi ang'ien to magi yani gigwera buond ng'ato koso gitod ng'ato. Waseneno ni sa asaya ma police odonjore gi wach mar ng'anyo, kata odonjore gi wach mar budho, kata wach mar rally, to e ka kethore. Ka police onge to gidhi maber. Kendo ang'eyo ni nitie kuonde moko ma police ma ketho gik moko. To nikech osendikore e wi jopiny ni ka wang' gimoro kethore to en jo NASA. Koro police timo gigi tiwacho ni NASA. Ndalo moro nyicha otim looting e supermarket Kisumu. Ang'eyo ni nitie jowa manotimo looting.
to joma nochako wach mar looting ne gin polise mag apanda maturo supermarket to ka gidonjo to koro jo jibe dhi ka ji sedonjo kanyo to gin giwuok gidhi ka koro wang picha biro to wacho ni okine NASA ema ketho gik moko onge ng'ama nyalo bukore ni we soda e street chieng' mochik gino jo NASA biro bedo kata wacho jo NASA police ma Kenya ka osechopo kama baba ng'ato gi bunde sa kaka gidwaro kendo ging'iyo ka ok gineno kaka mera mar jofwambo gi keyo onge to gimuocha ji lisasi. Mwalimu Awinji, gima dwani mondo penje ne to kata lisasi ma gimuocho niri bende nitiere chik moro amora moyiene kata obweni obila koro kejo ng'anyo ma ok oting'o kata gi lweny ma kata wacho ni giting'o kata kidi. Bende nitie chik ma yiene obila mondo miyo chak tiyo kod live bullets ma koro ibayo ma koyudo ng'ato to nyalo kata tieko ngimane. Onge chik moro amora. To be onge chik motamo gi bedo gi live bedo go. Yes. Tiyo go ema chik odagi. Chik wacho ni ka in ngimani ineno ka koro dhi kethore nikech jogi e kinyalo tiyo gi force machalo kamano mondo ikonyrigo ta penji ng'am jomoting'o boke moa airport en adieri ni kata ng'am oting'o kidi ma ok bago police ok onego bed ni go gi boda police onego bed ni manyo yo mimako go jogi titero gi e court to bedo puonj ne jomodong' oko ni kidhi timo kama tidhi teri e court tiyali titweyi onge chik moyienegi to gini dhi nyime nikech sirikal matiyo oyienegi nikech sirikal matiyo kawuono tiyowa gi yore ma nie tok chik mondo yore gi mane tok chik gi oti nyaka polise ma gitigo koro polis konyogi to gin be gikonyo polis polis konyogi nyonowa to gin be gikonyo polis gwenyruok gi chik gikonyo polis pasore kind chik gikonyo polis luore tok chik gikonyo polis mondo kik twe polis koro magi gin ji ariyo makonyore polis tiyo gi force ma ok owinjore to jotelo mantie magikonyo koro konyogi mondo kik twe. Mwalimu Awinji, tiparo nade obila paro ni gin jok mimiyo tiegruok e kinde ka kinde kaka onego bed ni gitiyo kendo gidhi e kos machalo kamano bende iparo ni obila marobe ginyisa adieri ni kaluwore kod kaka gisebedo ka gitiyo be en ranyisi makare ni jogi ekiyudo proper training monego bed ni gitiyo godo? Training imiyogi to training ni ogiwegi e dhok iganjo sama giwuok. Nitie gimoro miwacho e piny ka ni experience is the best teacher. Owuok kiganjo kopuonje to kobire pap ka odonje i jogi mane yeka to neno ka jogi timo gik moko mopogore koro mae ma jogi timo mopogore ni emo puonjore koro mano puonje ja koro weyo koro ma opuonjore through experience ng'eni kiganjo kuchi puonjogi nyaka ni kik gikawa soya ipuonjogi nyaka chike ipuonjogi nyaka kaka ginyalo mako ng'ato ma ok ohinyo ng'ato to gin be ok gihinyore to ka giwuok kucho ma ginyono pape hoka to giyudo gik moko koro itimo mopogore tiende ni kata koro idhi keti kucho higni 10 kipuonjogi apuonja ka giya kucho ma giduogi donje e joma nika to gidhi timo timbe machalo mar joma nika gi nikech be kia kucho tiya ka in ng'at manyien makurutu jogi koro senior magi kineno ka senior magi timo timbe moko winjore gi chik to imbe paro ni kamano kitimo timbe kibiro chako timo nikech be samoro timuru kama momiu chik manyien e pap ka ni ka ng'ato chopo ni marach to kawa biro defendi titima samoro be ok nyisi to en gimi neno through experience ka jomo timo timbe machalo midwa timogo gimi timo isirogi chieng' moro naneno video moro manomiyo chunya obedo malit kabisa police olawo nyithi university mochopo e hall koro giwuothe room ka room gikia ni room mane ji ok owuok odhi e ng'anyo to gi room mane ji odhi e ng'anyo gichopo e room moro to giyudo ka nitie nyithindo 3 e iye kanyo to dirisa ni nono to nyithindo otamore yao dhot gikawo tear gas ginyume i room no kato giloro dirisa tear gas cha koromni olorni go e room ma 10 by 10 to unji adek unyalo tho kanyo ute mano juok mano koro tich police mano koro juok to chunya no parona ni to police ni embe en gi nyithindo ma chiemoro nyalo dhi e university koso nyithinde gi obro ng'awo gimoro e ng'utgi mawacho ni ma nyathi police kitimne marach omiyo nyaka gipuonjre culture
mar timo ne ji maber. Omiyo nyaka gipuonjre ni ng'ama pok ofwenyi nokoso kik timne marach. Ndalo moro ka Nyasaye ne dwa ketho Sodom gi Gomora, nowacho ni ka nitie ng'ato achiel kata ji ariyo ma ok joricho e pinyno to kik ukethi. Tiende ni kidwa go jomoko odhi ng'anyo, tiyudo ng'ama ikia kata noja ng'anyo kata ok oja ng'anyo, kik igoye nikech samoro inyalo goye to ok oja ketho. Erokamano. Mwalimu biro dhi yweyo kod pod wadhi nyime kod wach nero kaachiel kod weche mamoko ma bende wadwa walosi e kinde giki. Oloo TV maende nchino mar Kuku mar Wach mabende wadhi nyime kod twak koni kod kocha. Wantiere kod mwalimu Odoyo Owidi mabende warango kod weche maseyudo katimore koni kod kocha. Mwalimu achaka rwaki studio. Erokamano ahinya. Mwalimu kan wadhi yweyo to ne owacho mana weche mag obila kane wacho ni onego beni obila bedo jok ma ong'eyo ni to kosetiegi to onego beni gitiyo kod oganda machalo nade. Ne en outcry social media kata odiochieng' manyoro kata chieng' waja chande kane ne ok nyathi moro ma jahigni 7 ne onegi kod obila pipeline. Mama gini winjo kaka wacho duol mochung' ne rango kaka obila tiyo mano Ipoa, Independent Policing Oversight Authority, wacho ni gichako timo nonro. Ikinde ka kinde bende giseyudo kaka giwacho ni gitimo nonro gieki. Iparo ni bende nitiere duoko mabiro yudo maber manyalo konyo oganda duto kaluwore kod weche ma Ipoa koro nono gieki. Wach nonro mar polis to tinde wang'iyogo. Polis en ng'ama gima kata nenore ayanga mojukrando wang' gi wang'. To gikoni pod gidhi timo nonro. Kata yudo ng'ato kokwalo gi ng'ato. Iyudego koting'o dhigo e dhot kanyo. Ma wuon gino biro koni oyo ng'ani to akaya e dhot kae. Por gikoni gitimo nonro. To kendo nonro gihero timo kama polise motime richo. Ni polisi oyudo kotimo richo, ni mano pod watimo nonro biro loso. To mar ariyo, teko mane polisi owuogo manega ng'ama gidwaro sama gidwaro kaka gidwaro ni. Teko ni oa malo mogik. En kata Ipoa ok nyale. Ipoa to wacho mana gigo mag propaganda mondo jo public opar ni nitie gimoro ma ginyalo timo gini. Wuok IG kiwacho malo mogik. Gino kata ok owuok ka IG onyalo kata wuok malo mokalo IG. To ok owuok ni mondo neg ji. Owuok ni kata kunego ji to gimitimo wuonge nikech utiyo ne ng'ama ni malo mogik. Iwinjo. Ing'e chunyi ni kata ka wang' atimo gimarach. To onge gimi biro tima nikech ng'ama ni malo mogik cha be oseorowa mondo watim gik moko mokoluwore gi chik. To utumishi kwa wote okapani onego beni utiyo ne ji duto ng'ama ni malo mogik te kod joma ni piny bende. Mana kaka iwacho no iparo. Tadieri makende en ni jogi tiyo ne ng'acha. Onge gimoro amora ma gitimo ma gidogi par to gini boluwore gi chik. Kata mana sama ne nyoro ne wadhi Jakaranda. Kopenji gimomiyo polis ne tamo ji nikech ok didwoki. Nikech Raila Odinga owuok mowacho ni wan wadhi lemo ne jowa manjo hinyore to kendo wadhi lemo gi kwe. Dine ber moloyo ka jogo wuok polis bedo to ng'iyo ni to gilemo gi kwe koso ok gilem gi kwe. To kwa wuoye Koko to Kasarani mane president dhiye Koko no wuok modir tia gas. Koko mathindo gi to nyalo wuok. To ka polis odonje to kelo Koko moloyo. To pek mar Koko ipimo ni to ji adi motho kata mohinyore. Sama koro nyathi ma jahigni 7 moko ng'eyo wach siasa tho. Sama nyathi ma jahigni 7 moko ng'eyo gimilaro tho. En wach marach ahinya n'oganda. Nyasaye ok ohero piny maricho timore. Omiyo ibiro miwa kum. Nyasaye mineno ni emoyiene chiwo kum mora mora kata mapek manade. Eno nyalo kata chiwo kum manego ji mene piny mangima te kaka noketho piny gi pie ndalo Noah. Kaka noketho Sodom gi Gomora. Kaka nooro jo Israel manoyiecho Amalek ma kawuono kamwa bedene. Onge kabila moro miluongo ni Amalek. Nyasaye nooro Saulo manoketho gi te nyaka nyithindgi nyaka cham be puodho. Omiyo Nyasaye chieng' moro nyalo chwado jo Kenya del malongo nikech richo mosechopo ka. Erokamano.
winji mwalimu wan bende wakao litwa makende ne anyuola mar nyathino ero mabende ne okung'eyo ni to weche mag siasa samoro okung'eyo kata ni to Uhuru en ng'awa to Raila ero to en ng'awa diro kama sira machalo kama indi yude ka en nyathi mathin mabende pod nitiere kod ngima maber mbele ne en gima rach kendo gima lit ma iwuoro mano wach ma nyaka wakwedi e okang' mager kamoro amora ma wan bende wantiere. Mwalimu un kaka jonasa jok mochung'ne chiwo paro ne NASA wacho ni udwa ni mondo mi Raila Amolo Odinga koro do chama muma tarik 12 ma endi nyiso na winjo ka wache kendo teneni ka utiyo kod the People's Assembly. Siasa ni kama ochope ochopo kama nyaka koro wachak waelubu katiba moang'e maber ni to katiba wacho ang'o ka weche ogwenyore yo mogwenyore kech katiba cha no wacho ni ji nyaka dhi e yiero matim yiero e yo maratiro e yo moyangore e yo maler kendo e yo minyalo non mayud kaka nowuotho. Yes. To magi ne ok otimore kendo dono duoko wa yiero kendo to ka doko osedo wa yiero to wayudo ka jogi pod dhi mana tamore timo yiero kaka no wachino to wang'ade bura ni onge tiende dok e nak diriyo wawuoge wache ni mondo wagore kode kawanoko kata obedo kamano ni neno ka joka nodhi e yiero e tok chik magi timo yiero gino magi wacho ni giloyo makoro ne gidhi gichamo muma koro wambe waneno ni kare kata ng'ama okoloyo e yo maratiro nyalo chamo muma kare wambe wacham muma mondo koro ji ogore ka ji president ji te manyiso ni ubende koro urwa dhi chame ka ung'e ni ne ok utime e yo makare to urwa mana dhi chame ka ng'ama ne okoloyo nyalo dhi chamo muma to wan mane waloyo tarik 8 dwe mar 8 to donge kare wambe onego dho chamo muma tarik 8 mar dwe mar 8 ne okethi kod doho manyiso ni en gima onge en gima ok wanyalo wuoye wachalo nanga monyiewe duka to wang' morumo molokore iburo iwinjo mane wacha dier ka court nullify case. Yes. To gima gi nullify no wawuondore ne ok otimore kata. Yes. To sama pok wa nullify no to wanyalo nono mwang'e gima notimore. Kane wanono gima notimore no wayudo ni kura mane wayudo noyombo mar Uhuru. To nikech Uhuru tiyo gi migepe mane ginegi en koro dhi adhiya nyime kendo keto mare kako dwaro to time timbe ne kako dwaro nikech macha ben waseneno ka sama no dhiye osedhaw ne judiciary mokono dhi riembo gi tich kodok e loch osedhaw ne IBC moketo gi makoro gitet nyateta koro nwang'eyo ni kama wadhiye onge nyaka wadog chien ma wadog wanoni to wuodhni wawuothe nango nikech ka wadhi adhiya kode tidhi wach ni ero koro yombo wa mar adier to ok oyombo wa kore mano mi wadok chien wadwa gore kwa gi chien to chamo muma mane Uhuru chamo to chamo nikech obwogo jo Supreme Court makaka wan kamwa bede jo Supreme Court gi waneno ne gima noruma ni kete mano ket ne gima tek emomiyo gi yie ni Uhuru noloyo to nikech ma en lwenj siasa ok wanyalo weye gi kore wadwa goye nyaka dakika mogik mane omiyo wakoni wadhi chamo muma mondo koro wabed ni embo chamo to wambe wachamo kosebedo ni embo chamo to wambe wachamo wambe wan gi jowa mawinjo wachwa embi obed gi meke mawinjo wachgi koka chi moro bro nena adier ni karo nego bed ni ji obed piny mondo wuo mondo yiero timre mondo ng'ama bedo president owuog ni en koro uno udhi chamo mo udhi bedo president makanye bedo president luwore ni itelo ne jo Kenya kusitelo ne jogi sani kamwa bede ni oganda mag jo NASA te chakre Busia nyaka Mombasa oseyiere ni gin Uhuru ok president mamargi ka Uhuru ok president mamargi to gin gi president miluongo ni Raila Odinga gidhi luwo Raila Odinga gima Raila Odinga dong magi wacho no nego tim ocham muma mondo koro gimbe ka gikodi wan Raila Odinga president kichuru aneno ko chamo muma ni en president ma Kenya joma no dhi Kasarani ka wacho ni gin be Uhuru president gi mondo koro wuok otamore to wapog Kenya teko mag tich kata instruments of power dhi udo kuri iwinjo gima miyo ng'ato ren kaka jatelo en joma luwe
instrument power mano mi Uhuru kata inyalo kata mi ng'ato Turkana kucho to bedo go to be point president. Mwalimu nyisani to jatelo luwore gi joma luwe. Awinji. Mwalimu nyisani to Migosi Kenyatta ne wacho ni sani koro dwani mondo mi oriw piny, oriw oganda duto kata po obedo ni pogruok no bedo kinde yiero. Bende ne ochako nyiso Migosi Odinga ma jatelo ni mondo mi obi mondo gigi tii kanyakla. Iparo ni maendi nyalo konyo mondo mi move forward kaka piny mar Kenya. Jeff ka koso ni tadwa ni mondo wadog wariwre ka osiepe. Dhok ma wuoyo kodi nyaka nyisi ni adier ng'ani to dwaro mondo wapuodhre. To ka nyisi ni Jeff ringa ne ibed ka mondo wapuodhre. Bedane ka mondo wawe weche mano sekalo, sani koro wach yiero sekalo. Mano ok ng'ama dwaro ni mondo ji opuodhre. Mano ok ng'ama dwaro ni mondo ji oriwre. Mano ok ng'ama dwaro ni mondo ji owe wach. Kane Uhuru dwaro ni mondo ji owe wach adier. To no wuoyo kowacho ni gik mosetimore maricho osetimore kata an bi ang'eyo. To nikech ka koro sa obedo ni jo Kenya dwani mondo tinegi. Bi wawuo mondo ikel weche ma in ga kel ma wan go mondo wathegre. Mondo jo Kenya yud pokgi. Mondo timne jo Kenya dwachgi. Mondo jo Kenya yud dongruok mowinjore kodgi. To sani ka wabet mwawe wacho mar chamo muma. Mwakoni koro waluwo Uhuru. Tiende ni waluwe mondo bigger scandals madongo maloyo en wasi ochako wuogi. Mondo kuo madongo malo ng'iewo container no hospital oduogi. Mondo wachak wager project maduong' molo standard gauge railway ma onego ger ga bilion 100 to wagero gi bilion 300. Mage gik madok timore. Omiyo nyaka pod wakeda nyaka e samugik. Jo Israel no kedo odak e thim igni 40 wuoth mono onego kaw ndalo chiko. Omiyo pod udhi Kanaan. Omiyo wan pod wawuotho pok wachu. Un ka udhi Kanaan. Nikech mokwongo afadhali gini watho e wi ng'wech molo bi yudwa kwa bet ka nigo. Sani unu kure. Wane do nam. Pod une do nam mane? Nam makwar. Wadwa ng'ado aora kocha to wadhi Jordan to wachopo. Koro pod une wuoth. Pod wane wuoth. Erokamano. Agoni erokamano duoga Mwalimu kuom thuolo mar biro achiel kachiel mondo warang weche gi eki kawuok e Oloo TV. Mano en Kuku mar Wach kod Anje Falo Mbaka. Uritu masani erokamano. Arutho ting' na imalo. Ting' oganda na maluo bende.